mantiere kaunti wa Migori kama weche osebedo koni kod kocha. Jaod bura ma Oriri Mark Nyamita okoni en pod oikore mar chopo kendo chiwo ler ne duond bura mar ODM ewi koko mane otimore Oriri ka gimiye thuolo mar timo mano. Nyamita noloso gi Ramogi TV achiel kachiel. Okoni wach ma nyowuok e ODM ni en koro ok oyange kaka jakanyo okawe gi buok ni mar ne onge oko mar Nairobi. Kendo ne gibedo gi tudruok gi ten duond burano kaka nyocha winjore odonje bura. Okoni ka ODM dwa medo mbi mare mungirore kendo med mbi mare owinjo omijo kanyo thuolo marom e kinde mantie wach ma inono kendo ni duond bura ni kod chike mayang kaka inyalo gol ng'ato bedo jakanyo ma ok okalo e twak gi jofwambo. E chwal report bang' koko mane muoche liel ma Oriri ka olero ni jorit mare osendiko nendgi kendo en bende obiro medo chiwo ler mondo obila odhi nyime kod nonro magi mar yango adier. Kama e kaka ne oloso e kinde mane jafwambo marwa George Bati openje chung' mare ewi okang' manyokaw kod ten duond bura mar ODM. Koro tich ariyo kana ntiere Embu kar madhi gimoro saa 8:30 madhi 9 tayude WhatsApp barua koa e secretariat mar ODM kiwachona ni idwaro ni mondo warom abiye bura mane timore nyoro e party headquarters Central Committee nolongwa kaluwore gi koko mane ntiere kocha. Tapenjo to umiya notice ma short kama nang'o nikech sani en madhi saa 8:09 odonje tich ka. Be nitiere kaka wanyalo chore mondo bed tich abich koso en gima ok nyal chore. Awuoyo gi Oduoro Ng'wen e simu. Oduoro kona ni no ka in mabor kanyo nikech wambo ng'eni en short to nikech bura wasecheko in ikri kok inyal bedo ka physically to kiny no ibedi mondo watudre kodi e yor mbui manjine apia virtual. Kora ne asawa ka ntiere thuolo manyalo donjo godo e mbui virtual, that's fine. Mondo mi gino dhi e record andiko barua ka ntiere gi kono ka ntiere gi Embu ma oro negi kendo the same WhatsApp mane gi orona ma wacho ni kaluwore gi wuoyo go gi ng'ama nondiko na barua nikech barua no bedo signed gi executive director mane Oduoro Ng'wen. Wawinjore kode ni kiny sama bura dhi mbele an ibro miya chance mondo apia virtual mondo anyis ji aler gik manotimore chieng' mano mantiere no. Nyoro kochopo saa 3:30 tagocho ma wuoyo go Oduoro to koro no bura pok kochakore tadhi koni kech nana ntiere kachopo gimoro 5 tagocho ne to duoka gi message onyisa ni wane bura barupi wanogo ka wadhi gocho ni in rita. Koro kana beda na rito koro achika cheko an pura rito koro kapo taneno kisomo statement iwacho ni an atamora biro. Koro mokwongo wacho ni mano ok en kido maber nikech manyiso ni kade gidwa luonga to do omiya barua kaka nomi jok moko barua chon to kanochuno ni nyaka bi mane ok anyal apie mbui to sama na gocho cha mano wuoyo cha ne gikona niya ochuno ni nyaka bi da temo wuoyo gi jowa mane wadhigo delegation mane wadhigo delegation be an wana telo ne ODM mampa chama mara oningo obed ni gimiyo both sides thuolo mondo ng'ato ka ng'ato wach mare kopo ni gidwaro ni mondo negi kata obedo ni gitimo haki ne jogo ma members te to oningo bed niya ka ng'ato okelo kaka ncha winjo ka governor wacho no en mano ndiko barua kano dhi accuse ng'ato to ng'ano be nyaka mi thuolo mondo bedi. Ane ok atamora kata sani ka giluonga pod ok anyal tamora mondo adhi aler makora. Namba mar 2 riembo ng'ato e chama nigi procedure ok nyal bede press statement ok onyal bede press statement ni ikawo barua moro dhi ndiko isome press statement ni wan wakia gin ne kamano. Chama ntiere gi sheria mare sheria no emiluwo kata wang' mokwongo cha no manyi ni mondo oyud kan ntiere gi makosa no dhi motim nonro magino wuone mane gigolo ni kata natimo nade kana onge gi makosa. Mark Nyamita ma jakure nyalo penjo ng'ama ogone kura gimomiyo gik mowacho notimo okone mano raticha kaka Mark Nyamita ma jago kura mano goyo kura ne governor
anyalo penje mana kaka an bende jokura mogocho na muketa kom mantiere kawuono nyalo penje to mheshimiwa manye wacho no ni biro gero class to kigero mamano ratiro mok nyal pogo ng'ato gimi nyalo logoro wacho no koponi an ang'ama rach en duoke ni gimi wacho ni ok en adieri piem monego wabedgo en mar tich ka Nyamita ogero ma kiny ng'ama chielo ogero ma ng'ane ogero ma koro japiny wacho ni ng'ane ni ogero maduong' ng'ane ni ogero matin ng'ane ni ogero maber ng'ane ni ok ogero kwa yudo mar piem bilano to japiny ma kawaida madhi konyore gi sama wantiere ni askari mamaga oseluongi mondo mi gidhi gimende gitim report mamargi kijanda manyo hinyore ni nikech ne en hospital obro dhi mondo dhi report ni no hinyore tiere medical report manyiso kaka no hinyore an bende awuon kasani kora setieko kabro dhi dala an bende abro dhi kech oseluonga mondo amba dhi atim ang'o amba dhi andika nonro mara mondo police otim gine an aonge dich gi police tan be aonge gi control moro amora mar police manyalo interact go en mana bodyguard momiya maba wuotho go mabe nyaka ne achak bedo gi police onge police na kata chiel manosego mose discharge kata fara kaluwore gi tija kaka mjumbe be okane mjumbe kende wajumbe mang'eny romo gi jok ma jo sirkal akia gimomiyo Mark Nyamita ma ji osiko niko romo gi jok mantie sirkal to nitiere problem jowagi onge ng'ama pok romo gi president romo kode ok onyiso gimoro to besides president ma e wuon budget kiromo kode kiyudo thuolo miromo kode tikwaye gimoro manyalo konyo jodala onge problem to kane maromo kode kende jowagi te oseromo kode be in fact odichieng' ma kata nyoro nyocha kata governor no nyicho romo kode State House tigiromo kode State House kagi discuss mana kaka pesa manyalo dhi county. There is no problem with that. Omiyo kik ji oendere ni en makosa kiango ji romo wajotelo ji tudore ji romo kata sani jogo ma jo Kenya Kwanza wajumbe matiyo kono kata wan wajumbe moko luongo gi nyaka Harambee korwa kocha. What is the problem? Omiyo yadh weche mipenjo gi penjo mang'eny gi yuagruok mar japiny en tich in tiji no emo mondo wuo